option no nitie mana ka gik mano wach ni dhi tim ka. Nikech Abdul mano wacho ni nok wakonyo oganda, nok wakonyo kata mnogai mar ODM mano redo dinga malo. Wang to ka gida dhi konyo. Mheshimiwa William Ruto en gi opportunity maber nikech niyo jogo ma odwa chung godo nikech Sifuna to pok owacho nwa kata chung ka to gochung, you would have a better chance. But wan gi opportunity maber gi Mheshimiwa William Ruto ka gik mabeyo mang'eny manodhi thurwa makaluo mowacho nodhi timo ka otimi ndache mano wacho ka mawa connect gigo gi ngima mar jopiny. Mano to is by Sareyo kura kikwano to en kura ma osedonjo to ka gigo jotendwa ok nyal sukuma Sharon Martin temomiyo ema wacho ni dhano wacho ni kura wagoyo agoya to onge kura mwagoyo ok konywa to mano is part of gima dwa mede ni kawa dhi mbele to IEBC bendo nyiswa nikech sama ne watimo enhanced civic and voter registration process ting'eni campuses gi universities wa TVETs moko be nokaw ni they were centers mondo gi desegregate data ni sama gigolo mar counties ka gi mag constituencies be gigol nwa ni to universities kuonde wa mag mbalariany mopogore opogore mane gikawa centers for mar process ni. How did they do there? Number 2, kwadoke oganda wa makaluo nyaka professors ka engineer ZB Osiepa man Kisumo and many others be ochak nyisowa ni to yudhe wa manonindo ka kech daktari nyalo wacho ni ging'ere but ng'e ni samoro bende gikiare nikech youth manie boda gi youth manie campus kata gi youth ma ntiere office kamoro ging'ere but tudruok gi is very limited. Koro dware ni mondo wang'e ni to ng'ano gini mane gi kura ma ok nogoyo 2022 to bende sani gise confirm ni gintie to ere kaka wadhi yudo gi mondo gi add value to this process to dakwa run away from the value of the vote. Ni sami goyo kura ni to wapenjre ni to gik mane jotelo mane wagone gi kura wacho ni dhi timo ka nikech Sharon kanyo is a crust of the matter mondo wawek chiwo lip services ni jopiny ni sach kura to wanyiso gi ni an Mheshimiwa Sama Atandi kauru kura mondo gona but gik mane wacho Otiende Amolo Osiepa senior council bendi setimo gigo ma kaka President William Ruto wacho ni 2027 to gima ninyiso ni gima ninyiso jopiny ni dhi timo negi ng'ato madwa chung bro chung e gima owacho no dhi timo. Sami wacho ni Tharaka Nithi Bridge 6 times bendi setime nikech mane momiyo kata joka be samoro ok dhi go kura. Sami wacho ne farmers ni dhi miyo gi fertilizer bendi ni chiwo fertilizer go sami mobilize to an kaka nene nindo mar Mheshimiwa Raila Amolo Odinga Jowi dhi bedo gi effect nikech ka governors wa gi MCAs wa ok nyal mobilize kura ma 2027 to ka 2022 over 600 to 700,000 people out of the 2.1 ma wang'e no bedo registered ok no chung mogo kura ka jakom ngima ere value ang'ono madhi golo gi kuma nene gi nindeno magi chiew nikech ka jating'eni ne wan gi presidential candidate mabbe ne wasego ne kura more than I think 5 times actually 4 times ma 2022 was the 5th bende biwaki kwil ni sani bende wantiere gi presidential candidate kendo wi lege emomiyo jo ODM wacho ni ODM nyaka bed gi presidential candidate. There is a value in both bringing out the hidden vote and also ensuring ni turnout odhi malo. Tingeni samon gi presidential candidate kaka wan wago kura campaign kocha nitie value ni ka presidential candidate no biro to sama governor campaign sama MCA women rep gi jogi tenyaka senators sama gi campaign to it is a block makidhi kachati mi kota sauchiel ka tinge ang'e gi midhi timo but sami onge gi presidential candidate ngeni koso goyo ne presidential candidate chande kura bende ketho kura ma governor do yudo gi kura ma MCA and others do it. Ebo miyo kineno kane wadhi Supreme Court in 2022 kata petition mar Mheshimiwa Gladys Wanga ni wacho ni as a governor ere kaka yudo kura moloyo presidential candidate ma is in fact part of your party. Magi ng'eni gin conversations ma jogo ma timo data analysis mar this particular process dware ni mondo ng'i ni ere kaka processes gite are related nikech mago e gik madhi goyo chuny jago kura ma en japiny aeto bang'e owacho ni an weya mondo anind ka koro waonge gi presidential candidate to bende kata ODM osetimo nomination ma ng'ama nadwa dhi gone kura cha gisemayo certificate to mage mowinjo ni nek bedni wagolo mago e gik moripo bedni sani walose mako wacho wach zoning to wang'e ni ng'ano manigi proper mobilization opportunity emomiyo samoro kata mna counties kaka Migori yudo ka ng'ato chung women rep full network
ochunge ODM ticket to mae to jowacho ni don't worry they are independent to they are independent to yiere but kitimo analysis ibiro ni jok manogo ne kura as an independent candidate samoro ok nogoyo kura ne MCA cha koro kitimo kura mano king'iyo kura mane governor oyudo gima women rep oyudo gi kata ma local MCA oyudo tinno kanitiere disparities mago gik manyaka wang'i particularly ka wadwa enhance turnout mar jogo mose register manyalo wuok mondo gidhi gigo kura. Erokamano ahinya. Te paro ni penjo madek beni wapenjore bende nang'o meni gwenge mamoko to timo makara ahinya kiwacho ni kaunti ma Nairobi osendiko joluto ombulu manyien mathoth mano kaunti ma Nairobi, Kiambu, Nakuru kanyakla kod kaunti ma Kakamega. Dibed ne gilewo gang'o mane penjo maduong' kata kamano okang' mar ariyo